Kacha no aganeno ka Ker William Ruto no timo kacha limbe sama bende nisido kacha Laktar Oluga. Ero kamano. Joma ng'eny no gombo mondo mi gine ni das to ok gineno makamo ng'o otimore. Ing'en kanyo ago ero kamano ni jobondo gi jorarieda sana jo Uyoma kuom rwako ker. Wan ker no sani mane jakomo wewago ker ne mwango. Mane jatendwa mano bende presidential candidate marwa gin gi Dr. Oburu Odinga kaka party leader wa kendo nyowago ero kamano nyaneno nyaka min piny mayuora mama Ida nyon kacha nyoting'o wandai kacha koro nyen hierarchy. The protocol was too high for Makamu to stand and speak or dance. It was in church nyen kama nyiya omar ginene mani tire nyasi no. I was just around and I knew kan bela inya inyan technical appearance in kumtie gik manya cheko kamera is nitie koro keto security bedo tight koro kwadonji mawa koro local bedo maonge koro it's a national kendo nyowago ero kamano jaduong' Oluga kuom nyo luongo ker mondo bi orwake e dala ma Uyoma tie projects mang'eny pesa mang'eny maka ker obiro kama to weyo omiyo luongo ker is a very important thing mane head of state mane won pesa omiyo gimoro amora manyowe kanyo biro konyo jo Siaya gi jo Uyoma gi jo Bondo kata kanisa ma ACK ma odie gi nyowe gima ber kabisa mondo church of the mbele church of God wayiego kabisa kendo wa recommend omiyo nya mora ahinya un kaka jo ODM